They lost ya. Nyuka na umado kendu ano kama. Gimana me ai, yo kamwe, gimana me ai. Nasi chiwo minoda. No. Mino chokoromo. Kata nwatweyo yie mano pokoromo. Angama umian machandora. Gino bedo konyo kamwe. Ya aru waloso. Adim Nyuka okadwa. ya loso ya kagi katakala. Gimana me ai. Alai the yudo gimado nikech aonge kwe. Okay, jatelo. Adhi ng'iyo. Adhi miyi feedback within 2 days. Pero kamano. Mora midwaro anonimi. Nisa gima chandi chunye ma. Dako weda tiyo fees. Sani. Alai di Monday. Oda date matin. Awacho ni reti ni sani politi moro. Reti sani. Allahi. Abiro sani Allahi. So, wabebe kaya cha. Wabebe kaya cha ande. Uncomfortable. Okay, koro. Ayudo simu. Emergency moro nitie e office. Adwa nadhi mondo ang'ane wacho line. Kila mara omega odiochieng' mabro bed kuma wabeda kana ni wabet nyaka. Ok ni onge odiochieng' ma obro koso bede. In business to konego bed ni alewe business. Mage pesa mwachamo ka, mage pesa mukelo ka. Koro kasimo ywak mar agent mar office. Dio maber kani wagaba. Donga dhia man pesa no mondi then kaduogo to wanyapa kata another day. Kusina nade.
sawa. Because of uncomfortable. I'm sawa. Ukaneka ni sawa. I'm sawa. Okay. En kama. Okange ni simu nyalo ywak. Iwinja. To kai ni emergency, boss mogo chona. Koro I have to go. Ochuno nyaka dhi. Idhi biro gi ot kosi bi duogo gi kae. Okange no dhi tieko how long? Okange no dhi tieko muda marom nade, but ange ni katieko ni to adhi gocho ni before. Kibudho kiboyuda kae. Ewongi awacho ni adhi gocho ni. Sawa. Mama. Okini sawa. I'm sawa. Ken watch business, mami wa invest sawa. Koro, regarding at the office, then katieko meeting, adhi gocho ni. Ange kapudin kata abiro kawi. Then wadhi on. So if any case na budho, inyalo nyala dhi ot, then wadwa rado. Koso? Kibudho tan ne yude. Sawa. I ring you please. Take care. Bye. Akunanga siku nye mabro ria gija oda bila simu. Kwa nyumba tu pia ni hivi.
Wabiro lamo ALAAHI. ALAAHI ni ready mar winjo kwayoni. ALAAHI. ALAAHI. Adwaro mwandu. Adwaro gore gi wasikwa. Jogo duto alawa. Adwaro wathirgi te. Jogo duto malaro kodwa gimoro amora. Adwaro wathirgi te. Wadwaro mwandu. Wadwaro ni wabed jotelo madongo. ALAAHI. ALAAHI biro lami gi oda. Nyaka sani pok oduogo. Tich mane makata ng'ato ok nyal bedo gi time mar yweyo sama tin kuja. Ai anyway, kanyal donji sa 11 ne udak kawa. Gimoro amora mikwayo abomiyi. ALAAHI. ALAAHI. Chongi odi eno. Chongi odi eno. Wachmi chonga odi eno. Chonga odi eno. Chonga odi eno. Chonga odi eno. ALAAHI. ALAAHI osewinjo kwayo mari. ALAAHI osewinjo kwayo mara. ALAAHI dwaro chik en kod chik achiel modong iwinjo. ALAAHI. Ng'awa ma odong
Kasadi ada kadho supermarket waonge gik moko ot dio tena. Hello. Irio nade? Idich sana. Okay, nadwa ni ibika kono. Ite round. Tip keyboard tafadhali. Sawa, reti.
Ah.